Pend chike ma pacho ka mar higa ma 2010 ne omiyo apisas madito mag piny owacho kaka jatend piny, jalupne kod ogaye ma jotend migepe mich mamit ka mor kich bang' dhi e rutaya. Kata kamano jalup jatend piny Rigathi Gachagua nyalo rem bilo olemo ma kamago ponono ni od bura mar Senate othiche oko juma manyien. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa ber kod chudo ma imiyo jalup jatend piny ma odhi e rutaya. Mich maduong' ma ochomo jalup jatend piny Rigathi Gachagua en sero senators 23 mar mondo obi orese chieng' tich ang'wen juma manyien kuom goyo ombulu mar kwedo paro mar gole e apisi. Poni senators 45 ogoyo ombulu mar siro paro mar gole e apis, ok oyangore ka Gachagua biro dhi nyime kod yudo ber kod chudo mag aheri ma imiyo jalup jatend piny ma odhi e rutaya. Kapo ni ogole e tich ma ok o resign to mano en ni ogole e ofis. Koro benefits ma nonyalo yudo ka ma ng'at mane otiyo botieko tich e yo makare cha inyalo maye nikech en ok wach ni o retire, en iwacho ni ogole e ofis. Kata ka ni chik ok olero ahinya, chik ok ogolo maber ni ng'ama obedo impeached, ng'ama ogol gi chik ok onego bed ni yudo benefits mage. Kaluwore kod chik matayo chudo mag ayeri ne apisas madito mag sirikal, jalup jatend piny ma odhi e rutaya onego oyud chudo mar ayeri mar dwe ka dwe maromo atamalo 80 mar osara mare mogik. Jalup jatend piny ma odhi e rutaya bende imiyo chudo mar omenda ma kore lach mar goyo ne oriti maromo osara mare mar higa achiel kuom thuolo mane obet e apis. Kopogore gi mano, jalup jatend piny ma odhi e rutaya yudo chudo mar omenda mar rito geche mage marom kod atamalo 15 mar jalup jatend piny matiyo. Okil Kamalo Kawilis Otieno yango ni Gachagua nyalo yudo ber makamago poni obiro gwe tao thuolo machuok motelo ne senators goyo ombulu ewi paro mar thiche oko. To kapo ni owacho ni ogwe tao kende nowuon, to mano en ni owe bet e apis nikech nogwe tao. Koro wach mar gwe tao ni to onyiso ni ok ne ogoli e ofis, in ema niwuok iniwuok kendi. Koro benefits ma magi ka, ma chik owacho ka, mago be koro nyaka miyi. Nikech mano nyiso ni nisetiyo ne jopiny ba niwe tich. Koro kuom ndalo mane itiyo ne jopiny ka, onego bed ni imiyi benefits magi ka ng'ama ne tiyo ne sirikal. Ber mamoko ma jalup jatend piny ma odhi e rutaya yudo gin geche ariyo kido mag saloon car matiyo kod mauta ma ohingo 2000 cc, geche ma nyaka wil dichiel e bwo higni 4. Ber machielo en gari achiel kido mar four wheel drive matiyo kod mauta mar 3000 cc, gari ma nyaka wil dichiel e bwo higni 4, kaachiel kod okumba mar thieth e pacho kae kod pinje ma oko mare kod mar min ode. To ng'ato biro wacho ni chan mar chik en ni kogoli e ofis nikech itimo koso, kendo chikno ok nyal yieni mondo iyud ber mag benefits magi. Chik wacho ni onego bed ni ituoni benefits magi nikech gol mane ogoli godo no ne en kum. To ng'ama okum ok mi sweet. Kikumi nyaka mayi gimoro, nyaka iwinjie rem moro. Koro ogoli kata koro benefits magi gi bende ok nyal miyi. E kidieny mar 3 mar mich mag apisas madito mag sirikal ma odhi e rutaya, jalup jatend piny ma odhi e rutaya imiyo derepe 2, jating' ndai 1 kod jago kwan 1. Mopogore gi mago, bende odhi yudo jagoro 1, jotich 2 mag ot kaachiel kod jotich 2 madongo. Mopogore gi mago, jogo osuru bende dhi miye jotedo 2, joywecho 2 kod jotich 2 mag dala. Weche mage mag wuoth bende sirikal dhi ng'iyo kuom miye kod min ode obok mag wuoth moyiedhi mar dhi e pinje maoko kanyakla kod apis achiel gi mwandu mag apis. Osuru mag jopiny dhi neno ni geche magi 3 orit e yo maber kuom keto tenge omenda maromo atamalo 15 mar osara mar jalup jatend piny matiyo. Okil Kamalo Kawilis Otieno wacho ni kata odoko ni Gachagua ni kod bura motegno mar kwedo gol mare e apisi, en kod luoro ni doho nyalo bolore tenge kendo wito oko burano ewi weche mag siasa. An aneno ni Gachagua nigi kes maber kapo ni odhi e doho, to lakini ok abi keto genona e doho nikech gima timore ni ok en wach mar sheria, en wach mar siasa. To doho bende nyalo wacho ni ok gitimo gima jo ngere wacho ni judicial avoidance kata restraint, ma doho en principle ma doho wachoga ni ka gimoro en siasa ahinya ok onego bed ni wadonje, ok en tijwa kaka doho pango josiasa kaka onego bed ni gitiyo gin giwegi. Willis bende onyiero paro moko ni chenro mar golo Gachagua e apisi dhi mede mbi mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro, ka owacho ni Gachagua onge kod oteku mag siasa oko mar gwenge mag Masawa. Aneno mano lek, mano gima ok nyalre. Dine bed ni Gachagua nigi mbi ma jomoko parono, ni en ema jo Masawa winje to en ema Gen Z winje, impeachment dok otimre kata kae. De ji owuok kar rombgi kaka ji ne wuok ga cha. Jerry Gor sani gi polise e pap kae. Ing'e ni sama idwa golo deputy president kata president e telo, ok en wach mayot. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.